Kweth mag rowere mag Gen Z osingo ni onge buok kata nek mabiro ng'ado ng'anyo magisebedo ka gibago e pacho ka. Nyaka chop jatend piny Kenya William Ruto winji ywak gi kendo chop singo mane oketo kapok odonjo e telo. E twak moro kod achiel kuom rowere gi ywak ni ok osebed kiwinjogi ka miriambo kod tho e lwet obila chiero adhola maggi kendo dhiro gi mana dok e ng'anyo. Judith Omondi ni kod ler. Ne en romo magalamoro mane okelo kanyakla kweth mag rowere mag Gen Z e tarik mar 25 dwe mar auchiel kaka rapar ne owetegi mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa ma okalo. Kata kamano, romo mane ochan bedo mar rapar olokore ng'wech kod rakruok kod obila. Jeffrey Odongo en achiel kuom rowere mag kweth mayangore kaka Gen Z, rawera mane oyuoro e ng'anyo magalamoro ma higa ma okalo, kanyoro bende ochopo mar paro jowetege mane owito ngimagi. Nwa wuok oko kaka jo Gen Z gi jo yudhe mondo wakwer sirikal mondo kik wabed gi tho aina gi kawa henceforth to rachni kata nyoro mane wanoko no may their souls rest in peace. Ne wawito youths mang'eny nyoro. Role mar obila en mar rito wan jopiny. To that does not happen nikech police monego beni rito wagi ema samoro otan gichal ka gin enemies wa, gin ema gitimo gigowa. Kopogore kod paro ji mane otho, ebed ni nitie sigu moro e kind kweth mag Gen Z kod piny owacho. Jeffrey koni giol kod miriambo, gidenyo, gionge lal ka gidong' e udi kata gichopie ng'anyo ma onegi. Koro miriambo ni ema miyo ji bedo agitated every time. Yudo ka uji wuok to ji dhi e ndara. Kech serikal wuondowa. People are jobless. In fact, joma ng'eny mabiro ga e ng'anyo gin ka joma gionge tich, gin depressed. The level of depression is malo. People are very depressed. They have nowhere to go. Can in social media joma ko ne wacho nyaka ni gin and ready to die because he has nothing to live for. Iwinjo giwacho ni kata ka okiwuok ni police obio negi to in another way podimbo ibro mana tho. Oparo higa ma okalo gigo mane otero gi e ng'anyo, singo mane ochingu bang'anyo gikoni pokotim. Kane wawuok oko last year to ne wang'anyo ba watamre ni finance bill nok dhi kumoro amora. Ruto nowacho nwa niya ne okama gimoro ma kizungu nongo ni austerity measures. Gige tema ne Ruto ochiko ni biro timo post 25th June last year demonstration onge manotimo kata chiel. Kasani gionge geno kata mana kuom jod bura ma winjo bede ni ichwalo ng'ur kendo loso chike e od bura. Wan gi jotelo monego beni represent wa. Iwinjo jotelo gi gin joma wadonate negi kura mondo gi represent wa, but that does not happen. Representation role mar MP mar representation e parliament onge nikech ng'at ma gi represent sani en Ruto. The sole intention mar jatelo mwagone kura mbotere parliament en ni mondo come up gi chike ma wane motima wane mwang'ise. Another challenge ni chike gi samoro kwa come up gi chike gi to ka gichope parliament kucho chande to gibedo rubbish. To bende dhi e ng'anyo nyoro ne okelo lokruok. Bende gin kod chenro mar bero Kenya. Yiengruok margi en ni Ruto lok pache, owinj ywak gi kendo chop singo mage, nono to ng'anyo biro dhi nyime. Generation 1 is a very funny generation. We want so many things done by the president. Most of things he promised us. Uwogo komondo team kaka na wacho no. To obed ng'at ma winjo wach, listening ear to the youth and to the Gen Zs. Failure to do that, apani we'll push on until that particular day or that day that Ruto will and his government, the government will decide. Now they want to listen to us and they want to do things the right way. They want to work on corruption, gidwa golo corruption, gijoma nia sirikal matimo corruption and so on and so forth. Otherwise, want to podwa biro ng'anyo. Pok Ruto winjo nyoro kata ka no wuoyo to ok en remorseful. Ma en achiel kuom kweth mag rowere mag Gen Z ma osebedo ka go oporo yare higa ma okalo. Weche negi nyalo bedo paro mag alufe mag Gen Z ma ok ochopo mar twak kod Ramogi TV. Judith Omondi, Ramogi TV. Echelo mokwongo e pacho ka counties ma Nyanza ne obuono bago ng'anyo odiochieng' manyoro e ng'anyo mar rapar rowere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa